Nene ywaruok e kind johala Mombasa Mohamed Abubakar kod obila manochopo e duka moro mar uso geche e Invita kendo golo johala go githuon. Ma en kaluwore gi ywaruok mokwako od ohalano. Kaluwore gi Abubakar, ywaruok mosebede e odno ne gikone to koro doho mar appeal otieko momiyo thuolo kambine mar Lamu Marine and Allied Products Limited bedo e odno. Oseo obila kuom kawo okang' mar dare kanyo kendo keto kweth rawere mar jiwo arita e alworano kata bang' neno oboke duto manyiso ng'eto mar bura e doho ma kamano. Obila ne kata kamano koni pod gidwaro nono obokego mar mondo mi giyang adier makende. Ni kuwa mimi kama the proprietor of the property nimekuwa illegally evicted from the property na OCS wa Makupa, na wakachukua goons wakawatia ndani ya property yetu ile pale. And the other sad part ni kuwa the OCS himself confirmed that they actually verified at the land registry who is the proprietor. Wakaona ni Lamu Marine, which is this. At the same time, they went to Court of Appeal, waka verify zile court orders za Court of Appeal, waka confirm tena kuwa Court of Appeal imesema hii property i revert back to Lamu Marine, which is this. Kenya iko na sheria zake. Article 40 lazima iheshimiwe. Tutalala hapa, tutakampa hapa. We will camp hapa mpaka haki yetu itoke.